Wadhi e kaunti ma Kiambu nyakwar Ramogi Jwang' okinyi ma kawuono nitiere mago manya wacho kanyo ni otim iwacho ni itimo nonro mopogore opogore jok mage ma ponono nyalo bedo ni uso kong'o kata iwacho ni kong'o go ma ok opuodhi. Odiochieng' ma kawuono ripot mochoponwa en ni ji ang'wen koro bende ondhi mago kaluwore kod mago jogo ma oyud kanyo ka nitiere Kiambu mano ka gintiere kar kanyo achiel kachiel ka gintiere e gwengego mag Kiambu County okinyi ma kawuono. Mago weche ma wamedo luwoni kaachiel kachiel nyakwar Ramogi Ajwang' ka koro waneno ni gigi duto ochopo kare nimar meko ma kama ochako kanyo okinyi ma kawuono ka iwacho ka iwacho kanyo ni gigi duto osechopo ni okinyi ma kawuono. Wach mantiere kanyo kora Ramogi Ajwang' wacho ni obila mawuok e kaunti ma Kiambu mano otimo monj kata nowacho ni odhi timo apedha mano ka gintiere e gwengego miluongo ni Kerwa mantiere Kikuyu ma bende ne giyudo kacha ot moro kanyo ma nyasani ma itiyogo kanyo kaka kar loso kong'o ni ma ok opuodhi ma giwacho kacha ni en counterfeit liquor bottling kanyo ema koro iyudo ni ilose koselos kosenyuo kong'o to koro isogi e chupni mopogore opogore. Kambi ma kamano mane nitiere ei odno bende oyud kata kod gik mopogore opogore moting'o nyaka stickers ma bandia mago mag duolno mano mar KRA ma bende rango kanyo ni mwandu mopogore opogore ochopo e rang'iny madwarore to ahinya mago motenore kod chulo osuru kod timo gik mopogore opogore. Mano bende watemo luwo ni kacha jafwambo mekwa mantiere e kaunti ma Kiambu medo luwogi kendo ka wayudo gi ang' wabini kendo wakoni gigo matimore. Ma biro e kinde bende ma nyakwar Ramogi Ajwang' jalup jatend piny Kenya bende osebedo katimo limbe ahinya e masawa mar piny Kenya mondo mi one ni okedo kod kong'o mano kong'o mamero ji kendo kong'o yedhe mamero ji mano moting'o nyaka mag kong'o ma e kindego bende nyakwar Ramogi Ajwang' medo mana thiro dongruok e gwenge ma kamago ma bende osebedo kacha kolieko ni nyaka sani koro ti kod telo mag loch gwenge mondo mi kong'o ma kamano orum. Gino mar Rigathi Gachagua jalup jatend piny Kenya bende osebedo katimo kacha kod minode mano Pastor Gachagua ma bende Dorcas Gachagua ma bende osebedo kacha ka ni opara manyime ahinya mar neno ni adieri kong'o minyuoyo e masawa mar piny Kenya odok piny. Kinde ma gintie sani gik magi manyalo bedo kacha ni